Arita kama jotend siasa e gwenge mag Awendo osingo tiyo machiegni kod tend arita kwee mar kedo kod rochruok mar arita kwee e gwengego. Ripota marwa ma Migori Juma miyowaler. E kinde ma adwa achiel ma okalo, ji maromo 4 osewito ngimagi e monj ma itimo kod jonjore, bende nyaka sani koro pok oyangi e gwenge mag Awendo kawe kod lipot mogol kod obila. Ariyo kuom ji 4 gi mosewito ngimagi gin jotije ma kambe guniang'no mar Sony. Thoge mathothgi osekelo ng'ur kaachiel kod luoro ka wuok kuom jodak e gwenge mag Awendo. Awendo so far is 4, and these are mostly workers from the Sony. In fact, we are urging the workers of Sony not to fear, because they are now fearing as if they are being targeted. Ageno ni ma otimore nyocha ni emogik onge madhi chako timore kendo. Nitie wach mancha tero e od bura petition nadwaro ni waziri gi joge onyiswa ni to ere gimomiyo inego jowa ka pile pile to onge gima gitime. Kaka okang' mar ng'iyo ma inyalo ber go weche mag arita kwee e gwenge mag Awendo, jotend siasa gwenge mag Awendo ne obedo kod twak kod jotend arita kwee mar ng'iyo kenge ma inyalo tigo e bero weche mag arita kwee. We have a list and we are pursuing them. We are pursuing these people. So our team is out there following up some leads. To poko mak ng'ato kotudore gi thogegi. So wawinjore gi jogi ni ng'aka mak jok matimo gigi nikech ng'at ma nego ji Awendo ok apar ni en ng'ama wuok ma oko mar Awendo. Suspect manitiere ma list no nitiere kendo entie ka DCI gibro tiyo kode mondo mi giyud kaka wayudo jok ma thago ji e Awendo ka. Jotend siasa gwenge mag Awendo dwaro mondo bilago ma osebudho e gwengego koro loki. An kaka ng'ama nyo Awendo yiero kohero adwa ashwagi ni wachgi mar insecurity aparo ni tho mar bwana Monegi ni emogik. Ok wabi yweyo nyaka matimre. Polise mosebedo ka mang'eny wadwa neno ni oloki mondo wabed gi polise moko ng'iyo gi jopiny to biro timo ne jopiny timbe mowinjore kata tich mowinjore e kanyo. Bende gidwaro ni mondo chenrogo ma kachero be koro ting' malo e sechego mag otieno. Polise ma Awendo wawinjorego ni jo CID ma Awendo nyaka mak jomo osebet ka timo gigi matere kot. Police ma bende jo general duties bende nyaka patrol e Awendo malong'o, ok ni patrol ncha ber mana ndalo corona. Tend arita kwee kaachiel kod oganda e gwenge mag Awendo ne owinjore ni koro gidhi tiyo kamoro achiel mar weche mag arita kwee koro bedo makare e gwenge mag Awendo. Nigi yie ni gik ma wawacho kawuono dhi nyuolonwa olemo machakre juma manyien. Awendo bedru kung'eyo ni udhi neno gik moko matimore manyiso ni ok waninde tich. We have to take action. And we urge the members of public to come out and give us information concerning these killings that is happening in Awendo. And the people for Awendo must cooperate with security teams to see that we arrest this person. Rochruok mag arita kwee e gwenge mag Awendo koro osekelo luoro kuom jodak makono. Osechuno thothgi mondo koro chung' chenrogi mag nweng'o ma oting'o mago mag ohala mondo koro gidog ot ka piny pok oyuso. Juma, Ramogi TV, Migori.